Agoni Nyasaye maduong' erokamano kuom thuolo mochiwo gokinyi kawuono mondo wawinjre e wach Nyasaye mondiki e Muma. Ang'eyo ni kama intie no janeno, iikri mondo iwinji koa e dwond Nyasaye. Adwa nasom kawuono mondo wawinjre e wach mondiki. Kendo somona wuok e kitabu mar Ruodhi mar ariyo abich e wang'e. Ondiki ni ochang dhoho mar Naman. Kendo kachako to ondik niya, Naman ne jaduong' lweny mar ruodh Aram. Kendo Ruoth Nyasaye nosekonye komiyo jo-Aram loyo e lweny. Kuom mano, ne en ng'at ma ruodhe ogeno kendo morgo. Bende ne en ng'at ma ratego ma jachir, to ne en radhoho. Noyudo ka chiege nigi nyar Israel moro ma jatichne mane jo-Aram omako kane gimonjo jo-Israel kaka ne githoro timo. Nyakono nowacho ni chi Naaman niya, Mad ruodhwa dhi ir jonabi man Samaria, dothiedh dhohone. Kane Naaman owinjo kamano, nodhi monyiso ruodhe gima nyar Israel owacho. Ruodh Aram nowachone niya, Kara dhiyo, abiro ori ir ruodh Israel gi barua. Kaa kanyo tachako adhi e aboro matindo. Mowachore to kane Elisha ng'at Nyasaye owinjo kaka ruodh Israel oyiecho lepe, nooro ne wach niya, Marang'o iseyiecho lepi? Or jalo ira mondo ong'e ni kara janabi nitie Israel. Mi Naaman nodhi gi faresene kod gechene mochung' e dhood Elisha. Elisha nooro joote niya, Dhiyo e nyime e aora olutre aora Jordan dibiriyo. Apako Nyasaye maduong'. To Naaman nokecho modok kowacho niya, Nende aparo ni dowuog obi ira kendo dochung' koluongo nying Ruoth Nyasaye ma Nyasache kendo dorie lwete kuom dhohona mondo othiedha. Donge aore mag Damaski Gabana gi Farpa beyo moloyo aore duto mag Israel? Kachak adhi matin matin tachopo e 15 mawacho ni Naaman gi joge duto nodok ir Ruoth Nyasaye mochung' e nyime ka giwacho niya, Koro ang'eyo ni onge Nyasaye kamoro amora mak mana Israel. Agoyo ni Nyasaye maduong' erokamano moloso odiechieng' maber kawuono. E piny Israel ne nitie jal moro ma nodaki ma janabi ma niluongo ni Elisha. Elisha ne en ng'at ma ruoth wuoyogo kendo ne miyo weche mokoro ne jo-Israel e kinde lweny kod kinde kwe, e kinde dera kod kinde masira. Kendo jo-Israel notegemea wach mowuokie dhoge ma much Nyasaye okelone. To aye ka chieng' moro kaka noja Israel nochopo kama e piny mane gibodago, tiende ni jolibamba mane chiegni gi Israel, mane iluongo ni jo-Aram. Nyasach Israel nothoro dhiga e piny Aram to miyo jo-Aram lo lweny. Kendo kata kane gichimo lweny mane, kata ne gichimo lweny gi jo-Jordan, ne gidhi ma gilo lweny nikech Nyasaye mar Israel. Koro chieng' moro ka gir dera, jo-Israel gi jo-Aram nomako lweny e kindgi ji ariyo. To bang'e kane lweny osedhi, nochopo kama jo-Aram noloyo jo-Israel, momako thoth jo-Israel manyiri gi machwo, kata mana mamon, ma gidhigo e pinygi mondo obed wasumbini matiyo to ok chul. To mae to yudre gir hono ni nyako moro madundo nomak moteri e od ng'at miluongo ni Naman mane jatend lweny maduong' kendo mathuon mane lo lweny. To nyako ni ka nobet kuno ka med, obet ka ng'ama tiyo tijene mag ot, mag go dasta gi tedo, noluoko lep Naman pile. To chieng' moro ka gima hono mane Nyasaye dwaro ni mondo one. Aparo kata ok ondiki ni nitie kaka nofwenyo ni Naman nigi tuo mopande siri e nanga. Samoro ne ka kodhi luoko to nonyalo romo gi, gi remo kata milutu momoko e nanga. To ma ne miyo paro to yaye ruodha ma koro atiyone ni dang' ding'e teko modak e Israel dang' ding'e nyalo modak kuom jonabi mawa ma pod ngima jalni de ok oywero tiende kaka odhini kendo de ok aromo gi tutu gi malutu e lepe morwako ooyo kia kiaya to pok ochoko chir kaka ng'at man gi Nyasaye kata lweny ger kuom ng'at machielo kata lweny ger ma ok onego ful to obiro choko chir ma wach wuogi e dhoge nochime mondo odhi chi ng'ano thothne mon mang'eny loko chwogi kowacho nigi adiera kendo thoth ji mang'eny kadwa chopo kuom chwogi kadwa chopo kuom chwor ng'ato to kwongo kalo kuom mondgi nyako ni nodhi ir chi Naman okoni iwinjo jatenda pile pile aneno kaluoko lewni to aromo kod remo gi milutu gik madum e hoto to osetama ni to en ang'o to kapimo dend chuori chalo ka gima otuo to nitie janabi moro e Israel miluongo ni Elisha ma much Nyasaye pod odak kuome koni chuori mondo odhi e thurwa odhi oyud thieth mondo odhi ochange to dhako kaka thothne mon olo chwogi gi wach nochimo chwore to koni winj jaduong' kata ipangri e paredi kata in emipango lweny madhigo koni gi koni kambi osemuoch ji oseneni iwuotho abana in gi tuo mipando winji nyako matiyo noa odwa ka nodimbona wach kawuono ni mondo idhi e pinygi Israel e piny Samaria idhi yudo janabi miluongo ni Elisha pod ngima much Nyasaye nitie kuome wir mar hono odak kode Elisha biro konyi adiera ng'atni ne ok omino nodhi ir ruodhe okone ndikna barua adwa ni mondo otere piny Israel kik gine ka gima wadhi monjo gi lweny tuo mosebara obara koro ok onyal ajuoke ma korwa koni gi noingo osiptande madongo osetera mag pesa insurance koluwore gi kava ma sirikal omiya oserumo adong' gi lweta adong' buga gima neno en maram aneno ka adong' gi gik matin kod ndalo machuok yaye ma kaka we giga onge wach kapo ni nitie janabi mapod odong' e piny Israel weya mondo adhiyo noloso wuoth mochopo piny Israel oyudo ka Elisha ngima odakie kiru matin mar ojwele odak koonge gi paro mathage much nyasaye lime kama entieno to sama ne elisha ochopo bute elisha ne paro ni oh, sama ne naman ochopo bute naman ne paro ni elisha en ena ng'ama kichopo to ongokni nikech kori jaduong' maduong' e lweny e piny aram nobiro wuok ni kor to oluori nikech peta par mikete e goki nyasachi ok luor mano Apako Yesu ja Nazareth. Apako jal manitie. Elisha ne ok owuok oko. Jal man gi Nyasaye ok rikni. Jal ma Nyasaye dhi mos. Iongo saye gi roho. Chieng' onogo, Elisha nooro jatije dhi nyis jalno kata en ruoth e piny Aram, kata en ng'ama duong' midewo, kata igone sarut marwa ni duong'. Nyasaye mowara moketo muche kuoma kod mar unabi gi wir maduong' mar ono olo mare no dhi koni oluti aora makani mar Jordan sama ne jatich ochopo kuom jalni ma Naman Naman nopenje to Elisha ng'ama ochaya manadi anyalo chopo gi pete mang'eny manie goka to Elija tamre wuok oko mae wach mok anyal kae to ochako wacho ni nadhi alutra aora Jordan thurwa donge nitie aoche madongo abana donge ni thurwa ere kaka onyalo kona adhi alutre aoche makagi molil motimo gik ma ok onego ng'ato ne ng'atni ochaya manadi omera wadoguru ayudo ka jo-israel osechako chako jimbo lweny ere kaka an ng'ama duong' moluor jatelo komanda mar lweny mar piny aram adhi luokra ka oh apako jehova mar lweny Kata wiyi tek, Nyasachwa wiye tek moloyi, kata igalo ni ing'eyo, Nyasachwa ong'eyo moloyi, kata iparo ni ilo lweny, Nyasachwa jalweny moloyi. Sama nochako wuoth kodok, to ae jatiji openje ni tapenji ruodha, e kot idok gi gwonyo, idok kod dho e dendi, kotimo milutu gi remo, apenji, dhi adhiya lutruok kende, dhi kawi garama mane ma pesa be ok ichul. Gimomiyo Elisha ne ok nyal kawo pesa, adwa ni winj kama long'o janeno. Elisha ne ok jadolo, Elisha ne ok wuok e dhood mar joka Lawi, to dhood Lawi kende ema noyienegi kawo. Elisha ne wuok e dhoot machielo ma ok ne mar dolo, ne ok okawo gima ne jalni odhinego. Nokoni dog adoga go, kata iting'o milion 10, dog ga adoga. Jalno koni matek manadi, mae ng'ama ochaya, aparo ni abiro ng'iewo chang kod pesa, to eka ng'ani tamre kawo pesana, kona ni kia dhi aluti e aora, ok anyal dhi. Ng'acha nokone ni osiepna, ang'e ni jatenda tapenji, dhi adhiya lutruok dibiriyo, ere gimineno ka pek? Gino noloko chuny ruodhno. Adiera Naman nochako wuoth modhi aora, nolutre mokwongo, olute mar ariyo, olute mar adek, nyaka mar auchiel. Kochope mar abiriyo, dende nopoth mokone jowadwa, kar adiera e Israel e kama Nyasaye nitie. Apako Yesu ja Nazareth. Awuoyo kawuono e gimineno kipando to ibiro gole e lela ma wiyi kuodi kata bed ni chode e yor apanda ni kichopo e odi to pachi ler ichalo ng'ama owuok e tich adier mano to tima tima ndalo biro manogoli oko e lela kineni ka palo osechung' edeni onego idwar Yesu ja Nazareth kata bed ni in gi tuo wayalo pile kata e ndara ji yalo kamoro amora kiromo tiyalo ni Yesu ja Nazareth en ema ochango tuochewa te to owenwa richowa pod idagi ni Yesu ok nyal changi ibani adundo samoro ija HIV imuonyo yiende mimuonyo to ae to ipando kata chiegi mikendo kia ni imuonyo yien omera chieng' moro ni iwuok ka gima idhi bayo to yien go nowuog e ofuko malwar piny e dier ot ma dhako nopenji ni magi to gin ang'o niyud kaka wang'i muoch winji dwaro ni dwar Yesu ja Nazareth kik ipand gima inyi wuog oko tiwach ni jowadwa obara Bartimeo ma wuod Timeo ne muofu oromo e dindara kama nokweche to gita nobembe mowacho ni jowadwa ok abi pando kata ka kwecho to kawuono kwecho rumo okobo kawuono aketo piny kata ka pesa mawuogo ka pile asechoko to pod an muofu kawuono nyakwar Daudi nyaka changa. Apako Yesu thuon. Ang'o misepando e ngimani? Mama wuoyo kodi. Donge isepando chandruog odi? Ipande ma ji ong'eyo. Mon tinde wuoye madhi chiro. Nyithindo madhi sikul wuoye. Kikalo gi kama to gichiemo ng'eyi. Gikoni mae mama manyochi winjo. Nochwo gi pala. E osuto odhi. Ji ong'eyi maber. We awachni, kata ipando, Nyasach Israel biro yudi e lela. Nitie ji ma nopando kaparo ni ok nyal yudgi. Noyud moyudo warruok. Kata ipondo in e ajuoga. Jumapil tirwako gik mirwako idhi lemo. Winji biro fwenyore e lela. Kata iling' to kara in ema inego to irundo nyaka nyithi ji e dalau kanyo to in be miwuondri ka gima iherogi. Kawuono awuoyo kodi, ibiro fwenyi e lela. Dwar Nyasach Israel, jal man nigi teko man nigi loch, apako misinga, duong' kod pak gi loch gi teko odog ni Yesu manyalo goli e lela. Dhako moro e piny Israel, Johana 8 nopando, notim e lela, nokotim e lela ma ji neno. En jal ma nong'eyo sechene modhiye, kendo ne gin gi Kiswahili matindo mag kor gweng' e dala mar Magdalene. Yesu ne ok ong'eyo, noparo ni Yesu kia, to chieng' ma nogikie mwiso nopo komake rando gi dichwo ma ne en go kigole e lela kisembe e dier dala Jerusalem. Apako misinga mar lweny itere Najabu chieng' nogo nyaka jirande ne nong'e no jachode nikech adiera lewni mane orwako Ne lep pesa, mo manowirirego ne mar pesa, ot manopango ne mar pesa. Chieng'no ji nong'eyo kumoyute. Mamani noneno aroka, noneno marami e wang'e, noneno ka onge ng'ama dokne. Nyaka osiepne ma en go e chama nowacho ni romo go. Chieng'no onge ng'ama nong'iyo. Kotemo nong'iyo ng'ato chien, to ng'ato kone ni dhi adhiya mbele. In ema iseketho chwowa. Chieng'no onge ng'ama nodokne. Nodong'ie lela. To Yesu ja Nazareth, jal mopong' gi ng'wono, noneno polo koboke matek. To kone mama ni ok abi weyo. Abiro rese. Ne ok abiro mondo ang'ad buch tho, to nabiro mondo akel ngima. Kata sama wuoyo ni mama, isebedo gi wach machandi e chunyi. Iseparo mondo imadh sum. Iling' gothi chuori kia. Iseparo mondo imak tol ideri. Iling' gothi, iling' go, iling' go. Kata dendi dhi adhiya, kata chire. Itamri wacho ni ji gima nie chunyi. Iwacho ni ibiro mana tho. Kawuono awuoyo kodi tho ok en solution. Ng'ama otho tho, to ng'ama osedong' odong'. In ema itho ng'ama odong' odong'. Dwana wuo kodi kapok imadho sum, kata chuori ochayi. Gweyi pile ma fundini maketi e laro. Yesu ja Nazareth nyalo duoko gigo e ot. Miwach ni adier ajabu jaloyo osetimona. Apako Yesu ja Nazareth. Adwa wacho ni nyamera, kata bed ni nitie gik ma jomoko timo ni e yor siri, giparo ni gibiro tieki. Ajabu nyalo wuok ni oko. Giserundo nyithindi, odong' mani kweche e kor gweng'. Gitiyo tije mojwang', tije maonge pak, tich ma kata itiyo kata en mana mar liel. Kochopo sama iudho nying joma notiyo maber, onge ng'ama luongo nyingi nikech in iyudi ma e baro yien, iyudi mana e yeng'o. To joma nong'iewo tent, to ong'iewo nyaka sanduku, tiwinjo kiluongo nyingi kendo iting'o malo, idong' ni tije mojwang' e gweng'. Yesu mayalo sani nyalo dadi mating'i malo michiem kod ruodhi e mesa achiel. Gimitimo e yor siri ni mondo ohinyino, Nyasaye nyalo geng'e, Nyasaye nyalo make, kata noor tuo moro amora mogore e ngimani e yor achuoga manyalo duogo ling' ka gima ok oting'o ni gimoro. Ngimani ema ineno ka chire. Ajabu mawuoyo kuome mosiep Lazaro ja Bethania. Muma wacho ni pok oyud gimoloye. Noloyo lweny te. Oloyo lweny ma kaburini mowuok oko odiechieng' mar adek. Molando gi dhoge norumo duto te. Chieng'no nowuok gi kifungu e lwete. Obed lweny mag kor lwasi. Yesu ja Nazareth nofuyo kochimo polo koluwo lwasi tir. Chieng' onogo jochiende mag kor lwasi nong'eyo. Obed mag pi. Yesu nonyono pi gi tiende. Obed juogi mag mumbo gi mag unwa. Obed sewe manie dier pi marando yuot wegi. Modhi e nam to nyaka ran. Modhi e nam to nyaka njaga ran. Jochiende mag nam onego wuogo malong'o momiyo yawuotwa manowuok mier ka pachgi ler ni dhi lupo dipo koduoge gi pesa ogero miegi. Sani kidhi e dho nam kanyo tiyudo ka mon madongo ma mbese degi ema okawo oluongo ni darling. Yesu nyalo wari kama intie minena no, kata osenasi milal michalo ka gima orundi e yor mikia. Yesu nyalo golo gino oko. Ajabu nyalo nyise e lela kata in nyako. Samoro king'iyo odu onge nyako manigo. Un te un ma joma go pamo. King'iyo moro pango ot Misori, moro pango ot Rongo, moro pango ot Migori, moro be chon ni Bondo. Onge ng'ama nyalo konyo wadgi. Nitie kaka ng'a gimoro oringo piny e yor siri mikia. To kawuono kiyie kuom Yesu, dhi ng'eng'e lela, dhi gole lela. Kawuono dhi gole lela. Kata obed gima oketie kombe mar thuol ma thuol jierie pile, ma sama thuol ochier to kata itiyo tich maber to tiji ne ema kendo iriembi gokinyi. Yesu ja Nazareth, jal mane oketo ni osimbo mar kudha, osebiro ka gokinyi mondo owuo kodi kama inenano ni kuom Nyasaye onge gima tek. Duto te, duto duto te nyalore kuom Yesu thuon. Osiepna, kata in dichuo isetemo kendo tinde ikwano gi gin 5, nyocha iseyudo nyaka mar 6 to onge madak. Magi nyithindi ema nitie, magi ich mimiyo ema dhi. Nyithindi 2 kata 3 ni oko. Samoro kodong' ochopo odhiambo ka chiemo oting're, Iywak kiwacho ni jowadwa, owadgi wuonwa moro lawa, kia jogweng'wa ni oniang'na. Winji, ng'ama oyie kuom Yesu ondik ni pok oyudi silaha moro amora molosi madiloye. Ang'o ma mondo iyie kuom Yesu thuon ja Nazareth to obed kata gima owuokie gunda mowuokie pacho mar ran kata onyuolie remo maonge dongruok ajabu nyalo luoko remono mibed ng'at malong'o ma ji wach ni adiera konyango be tinde nitie gimoro Yesu thuon owuoyo kuom rabi mane okonyo Naman. Yesu ka konyi kia cheo ma in go, jachien bende kia cheo ma in go. Naman ne jalweny mapangre pile, mane pango lweny ma jo-Aram lo, to jachien dhoho notame, noloye mokete piny, ma jatichi ma koro ng'ado ne ndara monego luw kata sani kata in med kama intieno to wari kik icha nyasachi ni thin nikia in med nyasachi nyalo loko odno kata obed bos mopidho jin titiye e odno jehova mawuoyo kuome nyalo dado jin ma jin a gi nying yesu ja nazareth bed kanyo jachir nyasachi ok ojwang'o ng'ato joseph kanie piny misiri Nyasaye nolime kuno ma Nyasaye oting'e malo mobedo nyaka ruoth e pinyno. Ok odewore ni ne en house boy. Nyasachwa ting'o ng'ato ang'ata kata otime yor siri. Owetene notime yor siri mogolo nanga motimo remo otero ni wuon-gi kawacho ni samoro ondiek osechame. Ne en e yor siri noduogo meng'e lela ka gidhi ir Josef ka giyudo ka Josef emobetie kom mar ruoth en emochiwo chiemo kata sama gweni kata usi ichalo ng'ama olal iwuotho e yo kiwuoyo kendi ikoni jowadwa mier manie bathwa dhi maber to an akia gimotima nere ni ng'ato nokawo hapa olal go winji kata olal gi hapi kawuono yesu mawuoyo kuome biro dado hawino maduokni miyud kichako maber Ondikie Muma ni giko mar gimoro ber malo chakruoge. Ibiro gik malong'o, ibiro gik ka gigoni sarut, ibiro gik kichiemo malong'o. Ka ng'ato oyie kuom Yesu, ok oyud wich kuot. Ka ng'ato oyie kuom Yesu, owuotho kod achir. Ka ng'ato oyie kuom Yesu, kata gin ajuoke apar mobet piny mondo orani, ajabo biro kalo kodgi mapog gi kidienje abiriyo kaka ondikie Muma. Apako Yesu thuon. Apako jal manitie. Apako simba. Apako kew jo-Yahudi. Apako jal ma lwete otimo nyinyo. Apako jal ma jochiende nofwenyo e piny mar Gehazi ma giywak matek ka giwacho ni jaler mar polo marang'o ibiro tiekowa ka ndalo podi. Jachien bo ng'eyo ni Yesu gimokele en tieko loch mudho. Kata sani ileko lek maricho kia jomoko deyi kia jomoko lawi gi pala we awachni kawuono ema gilawi mogik kiyie kuom yesu ja nazareth kawuono ema gilawi mogik kata oorgi e yor siri gin jin dendi dhi adhiya teri osiptandni onge gima timi teri mapimi onge gima timi matindi dong' ne jowadwa tuo osepim to onge dwoko an aneno ka dhi ok ibi dhi kiyie kuom yesu sani kata obed atma kata obed tb kata obed alsa kata obed kansa kata obed neko kata obed ndulme nyasacho changi sani kiyie ni yesu nitie kiyie ni yesu en ruoth kiyie ni yesu jachang nitie apako thuon ja nazareth naman ne chunye odok chien moko ni jowadwa kata an gi bunde kata an gasere gi tong' kata obed bunde machal nade kata obed tong' abaja gini oseloyo tong' gini oseloyo kumba gini dwaro yesu dwaro manuel taya jochiende nong'eye oteme e bungu kuma nodhi leme ndalo adek jachien oromo kode oteme tem mokwongo onyago piny oteme mar ariyo onyago piny oteme mar adek onyago piny jal ma nosembi kaka isemo rombo kitero kar yeng'o kotimo kalvari ochim kode dala jerusalem tir to chik jo-yahudi to ne wacho ni ng'ama kamano ok luwgo dala tir to yesu noluwgo dala ka rembe chwer kala ka mon ywak matek koni jowadwa utim ang'o uwe piny gi mudho wadhi bet nadi jalni okwalo gir ng'a ajabo dhi ne ok odwoko oting'o msalaba oting'o pek mag miere miwaneno oting'o neko oting'o ura oting'o sunga Oting'o gi nyadhi, oting'o gombo, oting'o misiko, oting'o gir ojuok, oting'o gir gunda, odhigo. Okoni nyaka dhi, ka ok ating'o, nyiga biro hinyore, yowuota biro hinyore, miere biro lwar. Ajabu dhi ka jachir koting'o ka ok oneno ni ohinyore. Yesu ja Nazareth noting'o duto te. Noting'o mama. Onge gima nodong' kuome. Ajabu ting'o kochayo. Okoni onge wach. Nabiro kang'e gimokela. Nang'e mission mara. Mondo abi agora gi wasigu. Thuol machon miluongo ni Iblis. Okelano. Osebet kuom chwo. Chwo mosomo. Otiyo. Retirement mare be chiegni. To pesa ne rume e bank. Kod ochode. Onge gimotero dala ne dhako. Dhako king'iyo to chalo ng'ama nigi gwonyo. Odong' moran nikech ok ochiem. Pesa rume e bank. Kisungu to dongo. To dong' ineno ka uro gore dalani. Nyithindo ran te. Onge malong'o. Moko ywayo njaga. Apako Yesu. Kiyie kuom Yesu sama gweni. Ji chuo ibiro wari. We kelo del motimo bati. We kelo chal nie pesa. Gino loyi. To idong' ineno koloyi. Idong'. Miya malo matin iduogo piny. Imadho konge mag konyagi. To nyocha imadho pilsner. Pile. Kendo gi taska. Dong' neno ka gino gikodi idhi tho. Dwar Yesu kapok inindo. Dwar Yesu ja Nazareth. Enie loya. Onyalo chung' nie bura. Manyuol osegoyo mondo ngimani olal. Onyalo chung' nie bura kar tich midwa riembie no. Onyalo chung' nie bura ma chuori osechako wacho ni ni niga ni ok rumni. Onyalo chung' nie bura mar yudo nyathi. Isebedo lur. Isenyaka madho gik moko onego imadhi. Kinde moko aromo gi dhako moro e piny Imbo. Okona ni jatich Nyasaye nyocha aonge nyathi higni 7 aonge nyathi to aya dhi ir ajuoga moro okona nadwaro lach guok mondo amadhi ni eka ayud nyathi. Nadwaro, nadwaro motama ma koro akweyo ni koro onge. Tawuoro Nyasaye mi uyalo Nyasaye ono. Nyasaye momiyo Hana nyathi, omiyo Sara nyathi kosekwamo. Ka koro ji oseng'eyo ni onge, Nyasaye chako tich kama isegikieno. Kama igikieno ema Nyasaye chake tich. Nyasaye chiwo nyithindo, wayalo pile. Wapako Yesu. Mama kata obedo gir siri, ma samoro goyi andeya, e siri tikiaye, en gir mudho, gir remo. Oh, wayalo meja biro pudhe oko kawuono. Wayalo kingi, wayalo jal manitie, wayalo kumba, en ye moloyo lweny. Daudi ka Jesse ong'eye, sama nochimo kode Goliath, nonindo e bade, ma dend Goliath nolokore pulpit miyalo injili. Chieng'ono Daudi noyalo injili mar gony mar jomotwe. Jo-Israel notwe kod luoro gi kibaji mar tho mane Goliath kelo pile. Daudi nokoni kawuono un thuolo mondo odok e piny Israel gagoro. Kata sani jamoyie wach mayalo ni biro dok e ode gagoro. Ng'ama oyie wach mayalo ni biro lokore jaloyo ma wachna adiera Yesu otimo na. Wan waonge gimachielo. Petro ka Jona oyudo puth kobet e dho hekalu. Puth kwaye pesa, kwaye rupia. Puth kwaye gik monego konyrego. Petro kone niya, winji, wan waonge fedha gi dhahabu, to wan mana gi nying achiel mar Yesu ja Nazareth, okumba mar lweny, jal ma nochwo kod tonge. To Yesu no, remo ne ok owuok maliw, owuok mopogore gi pi, ajabu pogo maler, ajabu jal man nigi teko. Chieng' onogo, omayo jochiende duto muya, momagi teko gi loch, mosembogi e lela ka wasumbni. Ere gima iluoro kuom jachien? Ka ng'ato nigi Yesu, jachien to en ang'o? Yesu no enie teko ma jochiende oluoro. Yesu no enie loch ma jochiende oluoro. Yesu no enie duoko ma jochiende oluoro. Ere gima thagi kawuono minyalo wacho ni jowadwa? Ka ok mana Yesu ok anyal. Agik kama gikie ni joodwa, agik mwiso. Agik mwiso nyike na yanya. Agik mwiso. Agik mwisho chuo wetena yanya. Agik mwisho nyithindo ni puonjo odhi nyaka university, moko gik e form 4, moko dhi e college. E giduogo gigo tach e odi, onge matiyo. Tik ineno gi to rasta ema gipidho. Moliero moko timo malo. Dhok ma giwacho en dhok mok iwinji. Idong' kodgi e ot. Matin monego utam gi chiegi ema be gilaro kodi. Donge ineno ka kanyo nitie kwamo? To Yesu nyalo golo mano ma nyathi ka nyathi yud tich e higa ni ka ok orumo. Kiyie kuom Yesu ni nyalo. Yie kuom Yesu thuon. Yie kuom Yesu ja Nazareth. Yie kuom Yesu sani mondo walam kodi Nyasaye. E alamo Nyasaye kama intie no golo gudu kata ibet piny. Kata inie odi bed golo gudu mondo alamni. Nyasaye nikech in ruoth. Wang'eyo ni wasewuoyo. Kendo in jal ma kowuo kuode to timo mana kaka ondiki. Koduong' dhoodi tiyawo. Mama noero bet kanyo. Owadwa noero bet kanyo. Wuora obet kanyo. Jehova gima oketo e yor siri kata moketne e yor siri golie lela mondo orese. Nyasaye maduong' golie lela mondo oresne kawuono. Erokamano Ruoth ni kata en tuo tigolo oko Nyasaye mondo ochangi kata oriembe kata en dichuo madwaro dhako kata en nyako madwaro dichuo. Nyasaye timne gol gik moketie siri mondo ong'engre oko mondo one Ruoth ni iseloyo. Momiyo ayie Nyasaye ni nitie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amina. Gi nyinga an Bishop Samuel Maroche an Buda Sembo Kanyakala iloro Ajego tidhi skul Rambugu. Ang'a mowar. Atiyo tich Nyasaye piny Nairobi kama iluongo ni Olympic Kibera. Kanisa iluongo ni The Finished Work at Calvary. Kibiro tidho namba 8 tiloro Olympic takawi kanyo. To namba na era miyi inyalo gocho in gi wach moro idwa ni mondo wawuoye. Abiro wuoyo kendo wabiro winjre maber. En 07 400 87 57 5. Kigoyo mano tiyuda chaka nwoye 07 400 87 57 5. Nyasaye mondo ogwedhi mang'eny e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen.